Kodhi nyimeni moko kuom jotelo kotelnegi jawach elo piny owacho Isaac Mwaura odok ne jatend piny Kenya William Ruto ewi ng'ur mosebedo kaluwore gi wuodhe mosiko bedo godo matere pinje maoko ka moko gin mag kwayo omenda mag hola kowacho ni wuodhego gin wuodhe makelo ber ne piny Kenya. Mwaura ne olose gwenge mag Melili kar chiwo bura ma Narok North kama ne moko kuom jotend Kenya Kwanza oyuoro nyasi matieko somo mar Naserian Sankok ma en nyar jaod bura ma Iyala David Sankok ka jawach elo piny owacho nowacho ni piny Kenya nosenime gope kata kapok jatend piny Kenya William Ruto ne okawo kom jatend piny Kenya omiyo nitie dwaro mar loso osiep gi pinje maoko. Duoko erokamano jatend piny kuom mielemo kata bedo ni en ng'at ma nigi ng'ol. Ati rais wetu William Samoei Ruto ati anaenda nchi za nje sana. Jameni watu wangu, wakati mheshimiwa Ruto amechukua uongozi, amepata serikali haina pesa. So lazima rais aende atafute kule nje, ajaribu kunegotiate madeni na ndiye anaenda hiyo safari nyingi ambayo ameenda. Na mimi ningependa kuambia kama mmekuwa upande wa Azimio, mimi nawaambia kujeni Kenya Kwanza. Kenya Kwanza ndio kuna matunda. Kenya Kwanza ndio kuna serikali. Hapa kaunti ya Narok sisi tuko imara kwa Kenya Kwanza William Samoei Ruto. Na tuko tayari kwa sababu tunataka kufanyia watu kazi. Ndio hata president anakisimama anajua akona watu kwa ground ambayo wanachikilia. Hiyo ndio lengo na madhumuni yetu kuhakikisha ya kwamba watu wetu ambao wametuchagua wanafanyia wakazi kulingana na yale ambayo tulikuwa tunataka. Kauchi weche mtino record